Machiegni e lipot mar wuoth mar Baba Mona ne oganda goeki manowuok buore Nairobi kaendi tarik 17 saa madirom 7 e wang'e. Oganda chokore buore Nairobi kendo bende oganda wuok tung'e mag piny buore Nairobi kaendi. Gichokore gi simbe kendo bende osiepegi goyo sime kagipenjo ni usechopo kanye. Saa molo 8 e wang'e. Atamalo madirom 95 mag oganda mane dhi e wuoth ne oseyudo kosechopo buore Nairobi. Geche molo matindo kod madongo, bases 2 magoeki duto manochwale omenda goeki madirom siling 3,000 kuom ng'ato ka ng'ato. Alego Bebe mane ochung' ne weche mag wuoth ng'iyo kanyo endi rejista mag nying oganda magoeki manochulo pesa kendo wacho ni ji ochak donjo e nyamburko. Sa en 8:10. Nyamburko donjo ka moko mag gin ji giwegi e kido mopogore opogore koting'o koda kamagoeki mating'o ji 4, moko ne ting'o ji 6 ka moko ne ting'o ji 7 koweyo bases 2 duto madongo. Geche duto ne gin 10 kanyo endi manowuok buore Nairobi. Sa romo 8:30. Oganda lemo e geche mopogore opogore kendo wachako ng'wech marwa kochomo piny Awasi kama ne wadhi timo e kanyo endi nyasi mogik mar kowo Baba Mona. Ji wer ka jomoko nigi mirima mager mokalo ka giparo magoeki mane giyudo kuom puonj mar mosedhi e yweyo Oselu Kevin. Jomoko bende goyo mbaka e kindgi, gimedo ng'iyo kendo girango magoeki ma Oselu noweyo chien. Waringo mos kendo nyamburko kalo nyawadgi ka moko telo. Jomoko ringo e ng'weyno endi mowinjore ka jomoko ringo e ng'weyno endi mapiny. Saa romo kanyo endi 11 wadonjo e piny Nakuru ka oganda moko bende pod medo ywago mosedhi e yweyo Oselu kuom mbakage moko mane ogoyo kane oyawo live no endi mar TikTok. Wadonjo e piny Nakuru kendo wakawo kanyo endi yweyo mokwongo nyaka nwawuog buore Nairobi. Jomoko yudo gima gichamo kendo oganda moko poko tong', moko bende madho chai. Ji ochokore adek gigoyo mbaka kaka bende gidhi wuotho e ng'wejno endi ma bende ochomo piny Awasi. Wakawo kanyo dakika 30 kende nyaka wadonje piny Nakuru. Bang'e to ng'wech chakore. Waringo ng'weno endi mondo walaw saa wadonj e wang' saa kapok bende oganda goeki maluongore ni familia owuok kochomo kar kano ringruok ma bende nwadhiye piny Kisumu. Ng'wech ringore kendo jomoko ol, jomoko chamo nindo e gari matamre kod nono nyaka omolo saa 5 mar okinyi kama bende wadonjo e piny Muhoroni, piny motimo niang'. Jomoko donjo e pinyno endi kata kaunti ma Kisumu e tielo mokwongo. Obila ma bende noneno gechewa ne oyango malong'o ni oganda gieki ne dhi kanyo endi e weche goeki mag liel. Brek mokwongo nwagoyo kanyo endi bende e boma maduong' ma Londiani kama oganda nowuok kar rombgi ka bende gi ochieng' ma bende noyudo kata noriko osewuok. Oganda wuoko kendo gigo picha kaachiel kotelne gi jotendwa Alego Bebe kaachiel bende gi Mtumba Man. Oganda ng'adore paro kendo giwacho ni gibiro moko misoma kama ne bende ne oyudie ajali mare ma koch mar wang' apaya Oselu Kevin ma bende ong'ere gi nying mar Baba Mona. Wakawo kanyo dakika manok ahinya kendo bende wawuok ka wachako wachomo wegego eki ma Awasi. Oganda ne okalo kama ne giyude masira makoch mar wang' apaya ma bende ne ok gitime nyasi mane gisingo ka gin e piny Londiani. Sa en 5:45 wachopo e piny kanyo endi Awasi. Oganda mane ni oyudo timo elni mopogore opogore nochungo elni mondo gine ni to gin jomage modonjo e piny Awasi kaendi. Wira ne wadonjo kanyo gi koko, gi mor mokalo kata bende gi ywak motimo nduoko.
ne gihum nono ni to kare ng'a gini modonjo, to ne giduogo gifwenyo ni magieki gin timno endi mar Nairobi mane obiro kowo Oselo Kevin e kar yweyo mare mogik tarik 18 motelo ne golo ringre mare tarik 17. Waromo kod bende Apuoyo Bigi ma bende ng'isowa ni familia pok owuok mondo chom mochwari. Wan kaka tim Nairobi wakawo thuolo mar yweyo dakika 10 kende, kaeto bende wachako ng'wech marwa kochomo piny Kisumo motelo ne golo ringre mosedhi e yweyo Kevin koda ka nyare Mona gi nyamin mare koni. Wachako ng'wech saa 6 e wang'e kawuok e piny Awasi ka wachomo kanyo endi piny Kisumo. Wadonjo piny Ahero, oganda ochung' e bath kata ochung' e gengni mar apaya ging'iyo to ni gin geche mag gieki magoyo kaendi oporo kochomo piny Kisumo. Kata kamano ne wadhi mos ka waywak gi ywak mar mirima nikech noywago osiepwa. Wadonjo e piny Kisumo kendo wayudo koganda obedo kicha ka giduoro ni samoro magieki gin timno endi mar ng'anyo ma bende noluonge kod Azimio la Umoja e diere no endi. Wachomo dirbo matir kendo irwakowa gi tim Kisumu kotelnegi koda Paddy Bigi koda ka iluongo ni Don Gray. Don Gray rwakowa kanyo endi kendo ng'isowa ni tielo mokwongo wabiro dhi chomo nyaka Dunga Beach kama wabiro dhi kawe lunch kata migago marwa mokwongo nyaka wadonj kanyo endi e piny Kisumu. Don Gray telonwa kendo wachomo Dunga kata bende e dho wath no endi mar Dunga kama iwang'e rech matamre kod nono. Kanyo endi wadhi wachopie kar saa 7 mar odiochieng' kendo oganda wuok ka gijony matamre gi nono ka giwacho ni romo koro to bende giyudie chiemo mar migago mar ringruok. Kata kamano, oganda pogore paro ka jomoko wacho ni ok ne gibiro nyasi no endi mar chiemo, to oganda moko to ramo moumo gi piny nyaka gichama chama mogo kapok gichopo wechego eki mag liel. Kuom pogruok mar paro, oganda moko chiemo to moko chung' ka ng'iyo. Kata kamano, chiemo go duto ne ochule nengo no endi mar Sh500 kane ochamo rech achiel ji 2. Mano ni oduogo nyuolo paro mopogore opogore, to kata kamano ne ok waketo maino magwa e weche makamago. Wera ne wadhi e wechego eki mag liel. Auka Junior nyangile no endi mar Luo TikTokers molo Dunga kendo bende medo jiwo oganda Luo mondo wabed gi kwe e kindwa ka wachomo kanyo endi e kar kano ringre no endi ma bende Star Mortuary kama ne ringre mosedhi yweyo Oselo ne nitie. Wawuok waduto gi gechewa ka wachomo piny no endi kata bende e mochari no endi ma bende ne ni mabor kodwa matin. Wayudo ka polise ogeng'o yo ma bende ochomo State House kane gigalo ni wan jong'anyo ma bende ne ng'anyo e diere no endi. Kata kamano ne ok wachandore kodgi, ne wakawo ndara machielo mane terowa e kar kano ringre no endi. Ka wachopo dirbo maduong' ma Kisumo, wayudo ka ng'anyo dhi nyime kendo bende oganda owuok oko kar romgi mondo gikwed sirikal manie loch. To kata kamano, wan ne ok wadonjo e igi nikech ne wan gi chich mokalo ni ka gidek monjowa ma gikethnwa nyimburko mane wan godo gi kindeno. Omiyo ne wakawo ndara machielo mondo bende waep godo ng'anyo mar tipo mane timore e dirbo maduong' ma Kisumo. Waringo atua moko matin dakika madirom 10 kama endi to wadonjo e mochwari kama wayudo koganda ng'eny matamore gi nono. Timno endi ma Kisumo noyuoro, oganda go eki magweng' noyuoro, familia bende neni kanyo koda ka kanisa mar Legion Mariam. Wamosore kendo bende oganda rwako tim Nairobi gi bases 2 gi gechego eki matindo mar ji giwegi mathoth ahinya. Kendo bende irwako wakanyo endi ka wachomo laini manoyudo kabor ka gach okolo mar neno ringre Kevin Oselo. Jomoko ne ok oyudo kinde mar neno ringre makamano, to oganda manoyudo kinde ne ochwalo thuolo margi mar chwoyo wang'gi e ringre mo osenindo.
itimo lamo mogik koda ka kanisa no endi mar Legion Maria e kar kano ringre ma Star Mortuary e piny Kisumo. Kaito bende ng'wech chakore kochomo piny Awasi, iketo ringre gi duto e gari no endi mane ting'o ringre odiochieng'no katero e piny Awasi. Wuodhe duto owuok e piny Kisumo kong'ado Ahero kochomo Awasi. Kane wachopo e junction no endi mochomo Katito, oganda ne odoko ng'wech margi piny, kendo bende wuodhe go eki mane nitiere kochomo e piny no endi mar Awasi ne oduogo ng'ukore wira. Bende geche go eki mane wan go ne okwako ndara ka oganda giyo kagoyo kanyo endi ywak, kata bende giwacho ka bende giparo Baba Mona kuom weche go eki mabeyo mane osebedo kowacho kodgi. Ji goyo uwi kendo jomoko ywak karingo kanyo endi ka pikni, ka jomoko ting'ore adek. Wi geche bende ne opong' gi firimbi koda ka oporo mane duong'o gi kineno endi mang'iso luor mogik mikone kodo Baba Mona. Seche ochopo saa 11:30 kochomo saa 12, wadonjo e piny Awasi kama bende oganda ne owuok oko kar rombgi mondo onee gino ino pok ne gineno. Familia maiko ji 3 duto dichiel. Oganda ne oyiengore gengapaya, kendo jomoko pi wang'gi ne wuok kaluwore gi mirima mager mane gin godo. Kata kamano, waduto wang'eyo ni mano e yo. Ne wachomo piny Awasi, wakawo kanyo endi yo mokwongo e badwa kor acham, kendo bende waridore piny mos ka gari no endi mar maiti otelo to mamoko luwo. Oganda chopo e piny Awasi e par wuon Baba Mona, kama bende iketo e ringre go eki duto ma bende nosedhi e yweyo. Min mare ywak malich mokalo kaluwore ni pok ne oneno ma nyaka ne nyuole, kendo bende jogo eki mane otene machiegni medo oyo chunye ka ng'ise ni kata kamano geno nitie bang'e. Oganda mane owuok kar rombgi bende norwako lewni go eki mang'iso luor mogik mane ondik mbelegi ni otek matin, riti mtu asijaribu kuscroll. Bende ne owuok oko mondo oywak Baba Mona kar rombgi, moloyo to timni endi mar TikTok kata bende TikTok family. Ji nigi mirima mager mokalo, kendo king'iyo wang' oganda ibiro neno kanyo kuyo magin godo kotenore gi wachno endi mar tho mar Kevin Oselu. Iloro ringre kendo bende itero kar pap moro mane olosi tok dalagi mondo oganda one gima chal kod mano endi. Ne one ringre margi nyaka saa 2 mar otieno. Bang'e to ringre go eki nochwale par wuon mare, kama notergi e od wuon mare owuon. Ne ginindo kanyo nyaka odiochieng'no endi mar tarik 18 chieng' tich abich mar juma morumo. Seche romo kendo bende kanisa mar Legion Maria medo lamo ne oganda. Kata kamano, mirima pod omako oganda go eki manene kanyo mager mokalo. Ji wuoyo kindgi kendo jomoko wacho ni mano wacho malit matamre kod nono. Seche mag neno romo saa 4 e wang'e mar okinyi, program kata bende chenro mar liel chakore ka imiyo ji kondamo mondo losie wechego eki mag liel makamano. Kane ochopo kinde mar oganda go eki mag TikTok, ne oluongo gaye kata nyangile mar TikTok kaendi moluor kanyo Auka ne otelo ne oganda go eki mag TikTok, kendo ne oluongo jogo eki manigi mbii mokalo mondo otimie neno kaluwore gi thono endi mar mosedhi e yweyo Kevin. Ne gitimo neno kaluwore gi mane ging'eyo kuom Kevin, kendo bende oganda ne owuoyo kuom mogik nikech mano odiochieng' man bende ne watimie nyasi mare mogik, Kevin Oselu mong'ere gi nying mar Baba Mona. Oganda ne owuok oko kar rombgi, kendo bende ne gimedo wacho gi ilo gi chunygi ka gimedo pare gi moko kuom bende kaka ne giloso kapod ne ongima, koting'o koda ka jogo eki mane ni kode machiegni: Evans Kenya, Mtumba Man, Nelly Noel, Atoti Nyarkoleta, Mali Safi, Becky Akinyi e kind oganda mamoko. Ji tieko neno kendo bende iluongo oganda familia mar TikTok mondo dhi ong'ere e tok tent, kendo bende familia kod kanisa dhi nyime kod timo neno. Oganda duto ne oloso koting'o koda ka wuon mare mane ogolo mirima mager mokalo ma bende osebedo kokanie e chunye. Jaode kata bende osiep mare ma chunye ma iye, Nancy, bende noloso.
Min mono wuon bende noloso koda ka min mare wuoyo kuom wuode mosenindo. Giduto giwacho mane ging'eyo kuom wuodgi, kendo bende gimedo keto kanyo endi singo maggi ni nowegi kanyo endi ma ok ogonegi kata oriti. Seche romo 11 kendo 12 mar tarik 18 kama bende chieng' dokie ode, ringre adek gindi ikawo mondo otere kar kano kata bende kar yweyo margi mogik chutho. Kanisa mar Legion Maria kotenore koda Papa ma bende nowuok e piny Migori god Kweru ne otelo ne iko makamano kar sa 12 ma midhiambo kotimonegi misa mogik mondo kan ringre margi. Jomoko mirima mako kaketo kanyo endi mafua margi manyiso luor mogika. Oganda mar Nairobi dong kaendi kanindo mondo chak safari margi mar dok buore Nairobi tarik 19. Mano e sigana mar wuoth mar mosedhi yweyo Kevin Oselu ma bende nong'ere gi nying mar Baba Mona kane owito ngimane tarik 24 dweno endi mar adek kar sa 10 ma midhiambo. Chieng'no endi kodhi dala e kido mar nyamburko moro mane oidho, bang'e to ngimane nolal nono apoya. Baba Mona Kevin Oselu medo nindo gi kwe kaachiel koda Baba Mona Consolata koda ka nyaminu mane owito ngimane. Ne waheri, Nyasaye noheri moloyowa.